Opak ruoth nyikwa Ramogi kama na nyako mketi RAMOGITV ka une wang sae chenro maroma rang'ich welo kama kelo ni weche manyien mosebedo katimore pacho ka. Wantiere kagi Wilson Ochuka jaka buoch kobeta manager loko marwa bang'e to wabro go mbaka ga kelo Misori en jagoro maduong' Kupet nche kwa go kode mbaka machiegni to macha ne nikech duoko mar penj no biro kawuono wago kode mbaka mopogore jopuonj madongo manie sikunde ywak ni nyithindo ng'eny kuom gito pesa be pokor ne gi moromo to gini tem nang'on nikech jatend migawo mar somo machogu to wacho negi ni chuno ni nyaka gidenyuok school fees be ok onego gimedi koro jonyuol ywak jopuonj bende ywak ema wabro penja kelo Misori en kako be en jagoro maduong' mar Kupet anto nyinga Trevor Ombija janding opanga jonyakach dendo Ombija taya nyakwar guok kocha pesa magi weche manyien mawango. Anyuola mar nyadendi manyocho negi kar dak mar Oisambu wacho ni jogo manotego nyadendi no ne okuongo kwayo gi asoya mar siling 500,000 kapok negi negi. Tiang nindodhi, rombo bende nindodhi, gwen 10 bende nindodhi. Bujogo weyawe ot likanyo. We have some names of suspects which we are very much monitoring the activities within that area. Jopiny magweng' Mamadungu e kar chung od bura ma Ugunja pod nigi luoro kaluwore gi monj kod kuo mosekelo lal e gweng'no ka obila bende iseyo ni oseyulo e tich. So from government and the Kenyan parent, we cannot be able at this particular time to increase school fees. Migawo mar somo kone jopuonj madongo mag skunde sekondari nyaka bed mana god horruok kendo tiyo mana gi pesa ma sirikal oseoro. Ero kama na nyaku keti RAMOGITV ka ni gavana Mameru oseyo jotelo Mameru duto mag sirikal mamalo kod mag county kuom dhi nyime kod siasa mowacho ni geto ketho nyinge ka itude gi nek mar jandiko e yor mbui Daniel Muthiani. Kawira no wuoyo ka bura ewi nek mar jandiko no ma ong'ere kaka sniper okawo okang' machielo to kudo rem weyo chije mag nek mare thuolo. Jafombo marwa Simpros Okinda miwaler. Nonro wi nek mar jandiko e mbui Daniel Muthiani Bernard mong'ere kaka sniper medo dhi nyime ka korodore moyo thuolo moko kuom achije 6 mano maki kitudo kod nek makamano. Magi ka gavana Mameru Kawera Mwangaza to tudo nonro gi kod siasa maluore ko wacho ni jotelo moko laure kode. Kane olose kinde limbe mag yango chenro mag dongruok e gwenge mopogore opogore e county no, Kawera wacho ni weche maluoro anyuola ne matudo gi kod nek mar Daniel Muthiani mong'ere kod nying mar sniper gin yamb siasa makalo kendo biro mana rumo machiegni mana kaka temo gole apisi nyadiriyo osekalo. Itapita tu. Ya impeachment ilipita. Ya matusi ilipita. Na hata hii ambayo iko Meru itapita. Na justice kwa kila mmoja wetu. Hata mwananchi anataka justice. Na justice ya mwananchi ni maendeleo. Na ndio sisi tumepewa hiyo nafasi tuwafanyie kazi. Bwana asifiwe. Gavana Mwangaza nyiso jotelo masego mondo ti kod teko go e kelo dongruok ne jomeru kedo kod dhier mokwako county no. Ni ombi langu ya kwamba kila kiongozi kama ulipewa nafasi kama CS wa kaunti ya Meru, umepewa nafasi kama PS wa kaunti ya Meru na mtukufu wetu, rais wetu tunayependa, umepewa nafasi na mwananchi kuwa MP, umepewa nafasi na mwananchi kuwa MCA, tuko katika vita moja hapa Meru. Naomba tuweke hizo silaha zingine zote down, tuanze vita ya kupigana na umaskini. Odiochieng' manyoro dono golo chik matamre weyo thuolo achije 6 burano. Motelo ne ma ji 6 kamotingo Vincent Muridhi Kirimi mong'ere kod nying mar Oledhi mar Supu Omioro, Kenneth Mutua Matiri mong'ere kod nying mar Gashigi, Frederick Muriuki mong'ere kaka Pop, Franklin Kimathi mong'ere kod nying mar Duduras, Timothy Kinoti mong'ere gi nying mar Timo kod Murangiri Kenneth Gwantai mong'ere kaka Tali nonego we thuolo tarik 16 dwe mar 1 higani. Kata kamano mano ne ok otimore ka doho rito tieko nonro madhi nyime e kabiwe gi thuolo. Doho chiwo tarik manyien mar weyo achije gi thuolo ma en tarik 19 dwe mar 1 higani. Simpros Okinda, RAMOGITV. Obila ma Siaya ochako nonro wi achije ma itudo kod kuo jamni e gwenge ma Madungu mayudore kar chung od bura ma Ugunja e kaunti ma Siaya. Komanda mar obila e kaunti ma Siaya Cleti Kemboy
okoni giseyudo nyinge achije moko mitudo kod maundu kod kuo jamni e gwengego e kinde ma jopiny to seyo obila kuom rem ka ondama ne jokuo jamni. George Bati miyo ler. E gweng' Manyaera e kar chung'od bura ma Ugunja e kaunti ma Siaya, Jaduong' Vitalis Oloo pod ni kod achiedh nade ka oparo kaka tarik 16 dwe mar 12 mar higa mokalo jokuo jamni ne omaye mwandu mane en godo gi geno ni ne nyalo konye. Kane piny oru, mama nowuok ni dhi yawo dhoot mondo gol dhiang' otwe oko. Kane omondo gimo sa 12 kane ochopo koyawo dhoot idhi to noneno thuon dhoot maduong' ikor sis nendo kuny sis botong' fito budhiang' nendo kaw dhiang' kanyo dhiang' nendo dhi rombo bende nendo dhi gwen 10 bende nendo dhi bujogo weya ot likanyo kochoko winjo mano to duok na report jaduong' dhiang' odhi abe kana winjo na chako ywak. Vitalis oseyo obila kuom yulo e timo nonro mar yanga diere wi kuo manotimore dalane ka okoni kata bang' chwalo lipot kendo ndiko dhoge ka obila nyaka achiel kawuono onge obila moro amora moselimo dalane. Andiko statement na kaka nindo kaw dhera grombona gugwenda 10 kochakre kanyo nyaka sani kata polisi yoyote madufuatie bang'a mondo bi onen to nindo timre nadi na chweyo moka neno. Jaduong'no ma bende koni jokuo jamni okonore gwenge makono koting'o Nyahera, Luoka kod Ombonya mayudore e tong' mar kaunti ma Siaya kod Kakamega ojiwo tend loch nanga makono mondo mi ol wachije ma osechwal nying-gi ne ruoth makono ka onyiso chich ni jokuogego nyalo bedo ne dhi kod chiaye ma gikwalo e kaunti ma Siaya nyaka kaunti ma Libamba. Chief nowuoyo ni gima timore ka nendre ni gweng'uni uketo kong'o ng'eng'i gweng'ni koro jokuoe biro to metho to gimadho nyaka njaga to gibiro girito kochopo tieno to giingilia gweng'uni koro gichako shambilia ji. Odiechieng'no chief nogolo list bu chief noluongo nying kijande mane gweng'ni wacho nosemiye nying kijande maricho mane gweng'ni mokadho 10. E kinde ni ma jopiny seyo obila kuom yulo e tich, komanda mar obila e kaunti ma Siaya Cleti Kemboi okoni ok ginyal mako ng'ato ka gionge kod neno moromo ka koro singo ni obila dhi nyime gi nonro e wi achije ma ochwal nying-gi ni obila. Now I'm assuring the people that already we have some names of suspects which we are very much monitoring the activities within that area. And you know, obviously we cannot just arrest somebody and take them to court without any sufficient evidence, because the DPP will not allow us to allow that case to go to court if there are no sufficient evidence or the threshold of evidence. Ka olero ni giluwo katon rabuon timbe achijego, jatend obila no bende okwayo jopiny mondo tim machiegni kod obila e thiro timbe mag maundu kod kuo mag jamni e alwora mar kar chung'od bura ma Ugunja. Very soon, if credible information or evidence arises, we are going to arrest them with the view of prosecuting them. But currently, our officers are on the ground with a lot of patrols even during the night, because all these incidents happen during the night. And we still urge the members of the public to continue cooperating with the police. Kuom dweche manok mokalo ywak ewi rochruok arita e kaunti ma Siaya koting'o kuo mag jamni, turo dukni, nek mag chuk dar e chirni kod nek mag jopuonj manotimore giko higa mokalo. Tend obila ma Siaya osingo luorore nyaka seche mag otieno ka gikoni timbe maundu inyalo mana tieki ka jopiny otiyo e dweche achiel kod tend arita e kaunti no. George Bati, Ramogi TV. Jatend piny Kenya William Ruto koni ok obi dok chien e chopo mise mag sirikand Kenya Kwanza mar neno ni gedo mag ute ma nengogi gonyore ochopo kare. Ruto mane otimo limbe e kaunti ma Trans Nzoia olero ni weche mag doho ok bi miyo lok paro e wi dongruok kaka madhi chiwo tije ne ojende. Jatend piny bende nomedo ni nyaka ket maino e chiwo thuolo ne rowere mar neno ni giyudo tiegruok mag tiyo kod masinde manyasani kod mag mbui. 3, 2, 1. Ndio tupange vijana kama hawa wapate ajira ya digital jobs, wajisimamie, watuletee madola,
wajenge uchumi yetu na tuondoe unemployment. Kwa ile nyumba 200,000, 10,000 tunajenga hapa Trans Nzoia. Na nimeleta hii matrakta ya NYS kwanza kufieka hapa kwa sababu tunataka kuanza kujenga hizo manyumba hapa. Nyinyi mko tayari? Hii nyumba 10,000 inataka vijana 20,000 wa kufanya kazi. Kata kamano gai mar ODM Raila Odinga to pod medo mako chung' motegno ni doho mapacho ka owego chonge ne sirikal ka okoni mano biro rocho chik. Odinga bende nokoni Ruto owere kod medo osuru mathoth ne jo Kenya to kar mano oket maine fuong'o pek mar ngima. Odinga ne oten kod jokanyo mag ODM e kinde ndikruok mag jokanyo mag ODM e kaunti ma Bungoma. Baba amerudi. Amerudi. Muna furaha. Asante sana watu wa Bungoma. Unajua watu wa Bungoma ni watu wajasiri. Hawana uoga. Yule mwingine anabweka kama chura. Lakini ngurumo ya chura haizui ng'ombe kunywa maji. Ng'ombe inakunywa maji tu, akimaliza anakojoa kwa hiyo maji hiyo. Na chura anakaa huko ndani. That the judiciary should remain independent and that there should be no dialogue between the judiciary and the executive arm of government. As many of the people say aye, as many as the people say nay, the ayes have it. Hakuna basari katika CDF, hakuna. Sasa tutafanya nini kama wananchi wa Kenya? Kwa hivyo namuomba leo tumekuja hapa tuanze safari mpya. Bunge watakwambia CDF hawapati. Wazazi kwa shule wanasema na walimu wanasema capitation ya shule hakuna. Sisi political parties hakuna pesa. Mama county kwa Busia atakwambia ngafu hajakuja. Pesa ya wananchi Ruto kwa sababu ushuru ukiangalia payslip zetu ulikata hata Disemba, Januari umekata. Hii pesa inaenda wapi? Kwa wakati huu tunapoongea ile shida ambayo wananchi wanakabiliana nayo, ile shida ya gharama ya maisha haitofautishi kama ulipigia Azimio kura au ulipigia Kenya Kwanza kura. Riwruok mar oganda jo Kisii oromo e okenge mar tieko lweny mosebedo kogo tach e boma ma Kisii e kind johera mag gavana ma Kisii Simba Arati kod jaleg kweth jood bura mathoth Silvanus Osoro. Romo no mane oyuorie kod moko kuom jotelo mag oganda no kaachiel gi jatend ute lamo onyiso Osoro kod Arati mondo chung lweny e kindgi kod johera mag-gi mapeyo. Bende gikwayo obila mondo tim nonro kendo kawo okang' mager ne ji mane osiayo kendo chano lweny manyocha otimore gwenge mag Nyakembene chieng' wuok tich juma mokalo. Chris Owino nigi ler mar wachni. E romo mane obage buore Nairobi, riwruok mar jodongo mag oganda jo Kisii onyiso gavana ma Kisii Simba Arati kod jaleg kweth jood bura mathoth Silvanus Osoro mondo otiek lweny mosebedo kadhi nyime e kindgi mapiyo kaka nyalore. We call for the immediate ceasefire of the political altercations by all concerned parties. Romo no mane oyuorie kod jatend migawo mar somo Ezekiel Machogu, Silvanus Osoro, Professor Sam Ongeri kod jotend dinde maok e oganda jo Kisii ong'ado matimo twak kod Simba Arati e odiochienge mabiro mar winjo pache. Elders will engage His Excellency the Governor of Kisii, His Excellency Simba Arati, and a member of National Assembly for South Mugrango, and Chief Whip, Honorable Silvanus Osoro, on how to keep and sustain the peace in the region that we continue to enjoy. Kutana na governor because bila governor, kwa sababu bila governor hakuna majadiliano. Bende ne ginyiso tend obila e kaunti ma Kisii mondo otim nonro matut e wi lweny mane okwako gwenge mag Nyambekene e juma mokalo bang' johera mag Arati kod Osoro muocho tulo. All security agencies should carry out thorough investigations and take action
against all culprits of the recent cases of insecurity in the region, regardless of their position in the society. Magitimore e kinde ma gavana ma Kisii Simba Arati to ne onyonore ni obiro mana donjo e twak bang' obila mako Silvanus Osoro kendo dino ne e od ang'ech. Nataka niseme bila kusita ni kwamba kikao cha kesho wale ambao watahusika wahusike, lakini lazima haki kwanza itendeke. Korka kore, Silvanus Osoro nenore ka ng'ama oseywa ng'ich bang' lieko ni oikore mar romo kod Simba Arati mar tieko gwandruok e kindgi. E komachielo, moko kuom ji mane oyudo hinyruok e kinde tulo manyambe kene bende wachore ni chano chwalo bura e doho mar donjo ne Silvanus Osoro. Jodongo go chano romo kod jotelo duto ma ok e gwenge mag oganda jo Kisii kaachiel kod jotend ute lamo e kinde mag dhi nyime kod manyo yore mamoko e kelo kwe e gwenge go. Pod ok oyangore ka Simba Arati dhi loko pache kendo yie matimo twak kod Silvanus Osoro. Kata kamano bang' Osoro yuoro e romo ma kawuono kendo yie matimo twak kod Simba Arati okinde mage bang'e ondiko barua kadwaro mondo Arati okwa Osoro ng'uono kuom gino ma jatelo no wacho ni gavana Arati ne owacho weche mag miriambo e wiye. Asanteni sana. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Wadhi yu moro machuok kudugo to podon weche manyien mwabro kelo iri ka omiyo kikidhi mabor ahinya taneno ke mbui ka endi oro ote maru ma endi Maxwell Odhiambo wacho ni Nyamasaria nenu maber sana kan United Millers Obote Road kaero kamana ahinya. Barak Ndama wuod Kadem wacho ni Trevor Mbijan Kisiwa TTI newsletter kabisa kendo nenu live ero kamana ahinya. Vivian Anyango wacho ni one live na kuruka. Evelyn Jack wacho ni wawinji maber Migori kaero kamana ahinya jo Migori. Jalango Tieno wacho ni one live which Loom Beach ero kamano. Adoyo bende nitiere kanyo wacho ni gin niki en locked ken golf. Jaloka bende neno gini ero kamano ahinya. Rafiki wuod Ligala wacho ni neno Ramogi TV Ligala kabiero kod opondo Maombo Atoti Omboya Odongo Celestine bende nitiere ka nitiere momelo ni Alili Panadol kamana inya Nyaloka kod Yaga bende nitiere gi Flows Yanet gi Daniel Otieno ero kamana inya kuom neno Ramogi TV kaneno ka ote ubiro ng'wech ka endie ng'iyane ka bentiere moko mondo wang'e madhi mbele makamu mani Kisumo bende oro numos kanyo makamu oro ote min godo ban mondo wane neno kitemo go na simu kanyo. Ramogi TV Barak Ndama wuod wath Ong'er Kadem anenu live awuoro kama piny ochomo mos na baba na Joseph Ndama Ogweyo gi min Lili Simon wuod Jadolo mar wath Ong'er Kadem bende nitie Khalifa Jakimai Osiep Kennedy Okil wuod Ageng'a an Kisiwa TTI Bungoma County kaero kamana ahinya. Ramogi TV an Pastor Omondi Otiche mar Gemo Nyenyore mos na Archbishop mar Odhiambo Gura gi jagoro Samuel Atongo gi Olo Oyanda ero kamana ahinya kumuro otiu kanyo orugi ura 3:600 eka mwanyalo neno gi odugo bang' daka moko machuok kikudhi mabor ahinya kamano. Ageno ni ano kawiro makeup mang'eny ahinya. Angadio ni nitiere nyako kae momori ahinya. Introducing Kundali Bhagia in Luo. This is a story of two sisters who lost their father, and in their quest to find their mother in another town, they find love. Anaere ahinya Prita. To kendo gimoro amora ewi mora. Enjoy this romantic drama of Kundali Bhagia in Luo on viewsasa.com. Mano ber ahinya. Era mit, era odak e kindwa. Nimeget airtime. Airtel Money inakuokolea. Really? Ukiwithdraw chapa kwa Airtel Money agent inakurudishia hiyo transaction fee kama airtime. Asante. Karibu. Airtel Money makes your life kidogo better.
Wadhi mbele gi weche manyien mosebedo katimore kaendi. Wadhi kwang'iyo wach mar en fuong'ruok ne jodak e lop anyuola joka Kirima mantiere kar chung' od bura ma Kasarani kod Embakasi East. Tok doho chiko ni joma nonywande burano oyal oko mar doho. Wach ma kamano ogol kod jang'ad bura Mohamed Warsame ma bende ogolo chik mondo kik riemb ng'ata ng'ata e puodhono kokwayo mondo twak obed mang'won kendo modewo ji duto. Maendi osir kod anyuola mar joka Kirima mawacho ni gin e twak kod anyuolago ka moko kuomgi to osetieko chudo kendo winjruok bende dhi nyime ne joma dwaro chudo ma kidam. Winjruok e kind doho kod anyuola mar Kirima en ni onge ng'ata ng'ata mibiro riembe lobno kendo twak biro dewo ji te. Mbele gi weche manyien ni migawo mar somo kono jopuonj madongo mag sikunde sekondar ni nyaka koro gitwe okanda kendo tiyo kod omenda ma piny owacho osechwalo ma ok gimedo nengo mar somo ne jopuonjre mora. Ezekiel Mashogu mane olose kind puodho jopuonjre mag idhi sir kod bengi mar KCB okoni ywak mar jopuonj madongo ewi gope magin go ibiro losi kaponi piny owacho loso aput mabiro loso kaka omenda no ichwalo ne sikunde sekondar. Judith Omondi ni kod ler mar wachni. E kinde nyasi mar puodho jopuonjre ma idhi sir kod bengi mar KCB e somo mag sekondar mane obagi e boma ma Nairobi, jatend migawo mar somo Ezekiel Mashogu ne okawo kinde mar chiwo ler ewi omenda ma ichwalo ne sikunde mag sekondar. Mashogu okoni gi nengo ngima matek sani ok giikore mar medo sigo ne jonyuol gimedo nengo mar somo ne jopuonjre. Okoni jopuonj madongo owinjo ti mariek mar nyiewo mwandu mathoth dichiel mondo kik ti kod omenda mang'eny. We don't want to overstretch the parents to pay more because we know even for purposes of economies of scale, once they do the procurement, if it is beans, if it is rice or whatever, and pay for the operation costs, actually even you find there's a parents remaining. So from government and the Kenyan parent, we cannot be able at this particular time to increase school fees. Mashogu bende okoni kaka migawo mar somo ne ok gichuogo omenda masani chwalo ne sikunde mag sekondar. Olero ni aput mane oyiere higa mar 2018 ne ogolo lipot mogik bang' choko paro mag jopuonj madongo kendo nyaka sani gisebedo mana ka giluwo poni omenda no romo. A conclusion was made that the amount of school fees which is supposed to be chargeable was 53,000 for national schools and extra county schools, and also an amount of 45,000 for county schools. Ever since that particular time, of course, as a ministry, we do an assessment each and every year. An assessment to determine the amount of money that we are supposed to give to our national schools, extra county schools, and boarding schools generally. Okoni gibiro chuogo aput machielo to ok machiegni ka okono jopuonj madongo mondo ti mariek kod omenda nyaka chop chuga pudno. We will be able to come up with another task force, which again there will be a stakeholder engagement, and out of that is when we will be able to say yes, do we factor in certain factors like what you have said, the cost of living and other things, but that will come in the future. Jopuonj madongo mag skunde nyaka ne yaw skul osebedo ka ywago gope madongo magingo ahinya to ne ji makelo negi mwandu kaka chiemo ne jopuonjre. Judith Omondi, Ramogi TV, Nairobi. Migawo mar somo kwayo ji kod riwruoge manyalo chiwore mar siro jopuonjre madonje klas 9 mondo yie ochiwre mondo lek mar atamalo 100 ochop kare. Makwayo mano ogol kod jagoro mongirore migawo mar somo Belio Kipsang mano yuore nyasi mar puodho jopuonjre ma omi sir kod bengi mar KCB. Kod jopuonjre 14,000 mane osir kod piny owacho chenro mar elimu scholarship, bengi mar KCB bende osiro jopuonjre moyo 6,000. Will not a huge need for this, and we thank KCB for the contribution that they have done. We have Equity Foundation, we have Family Bank, we have Cooperative Bank,
we have quite a number of other partners who are coming in. We are building the capacity of Jomo Kenyatta Foundation to be able to adequately coordinate. We are also aware CDF is going to put in another 10 billion shillings. County governments are putting in substantial amounts. So with all the support that is coming from our Kenyan population, we want to believe that we shall be able to take care of every other child and no one will be left behind. Riwruok makedo ne ratiro mag jopuonj Kupete bade ma Homa Bay okone jokanye sekta mar somo e kaunti no mondo riwre kanyakla mar neno ni jopuonjre duto mane otimo penj mar klas 8 mano KCP odonje klas 9 e skunde mag sekondari mane oluongie. Jagoro mar Kupete bade ma Homa Bay Stephen Yogo kod jakom Kupete County Jako Koth okoni somb jopuonjre ahinya to mago manyiri nyaka mak motegno kaka yor ting'o malo rang'eny mar somo e kaunti ma Homa Bay. Bende gikone jogo manie sekta mar ohala, sekta mar lupo kod jogo manie sekta mar apiko e kaunti no mondo kik yie jopuonjre donje tije ma ok owinjore kodgi. So we need Mang'eyo ni nyithindwa manyiri ma pod tindo moko madhi Laknam kanyendo moko yudo iye ma oyaye to waneno kamago ketho ngimagi mabiro. Kora wadwaro ni nyithindo manyiri monego bed ni ne skul sani gibed e skul gisom kendo gibed ka gin gi orruok. Joma nigi orruok ema keyo maber nikech jakinda ema keyo. Intervention dwarore. Go wacha nonego bed ni gidhi e skul ok dhi romo nikech kech korami maber ang' iyudo ka pod odok e nam. Koro intervention ok okel maber ma ng'iyo ni nyathi nyalo bedo e class throughout mane manyalo konyowa. Koro sirkal nyaka donjo e gini kata sirkal mar gwenge. Oseyangore sani ni nyadendi moro manyocho negi e kar dak mar Roysambu e kaunti ma Nairobi nyocho wuondi kendo dinne ka jal manonege ne oro ote ne familia mare ka dwaro mondo gichul omenda maromo siling 500,000 eko weye thuolo. Mande oyangi gi familia mar nyadendi no moyangi kaka Rita Waeni Mwendo. Jafumbo marwa Lydia Okeyo ni kod ler mar wachni. E ote margi magichiwo e yor oboke, familia mar nyadendi no moyangore kaka Rita Waeni Mwendo ochiwo ler mathoth e wi nek mar nyargino. Kokalo kuom jawachelo familiano Dr. Lilian Mutea, Rita nowito ngimane ka jahigni 20 kano winjo donje hike mar 4 kendo mogik ka tiegruok ma Jomo Kenyatta University of Agriculture and Technology JKUAT. Giwacho ni chieng' ngeso tarik 13 dweni, Rita nowuok e od wagi mantiere Roysambu mondo mi odhi orom gi osiepne moro. Chieng' Jumapil tarik 14 dweni, saa 11 okinyi, wuon mare noyudo ote mar ong'we yamo kata SMS manegolo ne chik mondo mi or siling 500,000 kapok seche 24 rumo mondo mi we Rita thuolo. Bang' yudo ote makamano, negigo report ka obila mar Okwach Kich e kapedha no chakore. Bang' mano, negichako gido ote mamoko 2 madwaro mondo mi gior omenda makamano. Kata kamano, chieng' Jumapil nogono ema ne giyude ote mar nek mar nyanno maringre no yudi aluora mar apaya maduong' Mathika, gino makoro miyo giwacho ni chalo ka gima jal manonegi ne kwayo omenda kata mana bang' negi. Familia no wacho ni gin kod chuny lit kaluwore ni Rita ne en nyan ma oriere kendo ne moro chunygi kinde duto mane giromo kaka familia. Gikwa oganda mondo miyo hore kendo omigi thuolo mar ywago nyargi kendo kik penjgi penjo mathoth e kinde ni makoro gin kod lit. Nek mag nyidendi osebedo kamedore pachoka makoro nyuolo paro mopogore opogore kaka wuono ringre nyan moro machich ni nonegi kendo wit ringre nokwanye ringre e Bathaura Maruiru e Bathapaya maduong' Mathika e kaunti ma Kiambu. Ringre nyano ne koda dhonde manyiso ni nobedo gi amen gi jal manonegi. Joneno wacho ni noyudo njuka chiela kod itien moro mong'ere kaka mugoka e kama nowitie nyanno. Komanda mar obila ma Georgia Sub-County Michael Mwaura oyango wachno komedo ni ringre nyanno noyudi kaniduk Sirith. Ringre ne oterie kar kano ringre joma otho ma General Gago e kinde ma iriti yange gi familia mare. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. En wach mahinyo chunya ahinya. Kwan mine mayach e kaunti ma Migori mayudo tuo mar nok mar remo kata anemia pod ni malo. Migao mar thieth yango ni midhiero no ikelo kod koso chiemo makare kind mine mapek. Jafumbo marwa George Juma miwa ler. Tuo mar remo en achiel kuom tuoche makelo thoge mathoth e kind mine mapek achiel kod nyithindo ma igiro mabich kadok piny e piny mangima. Piny Kenya
kaachiel kod kaunti ma Migori. E piny mangima, maromo oganda bilion 2 nitie kod tuono mar remo, ka kuom kwanne maromo milion 800 gin joma mine mapek. E piny Kenya kind 40 kod 60 mag mine mapek iyudo kod tuo mar remo, ka bende 20 mag minegi wito ngimagi nikech nok mare medel kaluwore kod lipot. Nok mare mokelo tuoche mathoth kuom nyithindo kaachiel kod mine mapek. And that can lead to death. That is consequences of not having enough blood. Another effect of anemia, you will give birth to a child who has low birth weight, that is below 2.5 kilograms. E kaunti ma Migori lipot yango niga mar 2023 kwan mine mapek malo 4,800 noyudi kod tuoni mar remo. Tuo mar anemia mar koso remo oyudni oidho malo. Ka wang'iyo data e KHIS 2023 wayudo ni cases mag anemia koso remo odhi malo. Suna West ema nitiere gi cases mag anemia koso remo mang'eny. Cases mag anemia manitiere Suna West gin 1,829 oluwe gi sub-county mar Kuria West, Rongo, Nyatike, Awendo, Suna East, Uriri, Kuria East. Apisa mochuni chendogo mag gago makare e kaunti ma Migori Karen Odete wacho ni koso gago makare en achiel kuom gigo eko mosekelo tuo mar remo kuom nyithindo kaachiel kod mine mapek. Idwaro ni mama mapek onego bed ni ochamo kit chiemo 5 odiochieng'. Kuom 10 ka ichamo at least 5 e grube mopogore opogorege. Wantiere gi grube mopogore mag chiemo, wantiere gi grains kit kothe machalo kaka mchele, wan gi legumes machalo kaka oganda, wan gi nuts and seeds, kothe machalo kaka njugu, wan gi dairy and milk products machalo kaka chak, wan gi tong', wan gi meat, fish, poultry, insect organs machalo kaka rech, ringo, wan gi orange, yellow fruits and vegetables machalo kaka popo, wantiere gi pumpkins, budho. Odete wach ni bedo ni moko kuom mine mapek ok dhi e klinik kaka owinjore bende osekelo pek e kedo kod tuoni e kaunti ma Migori. Mine mapek ok gidhi e klinik. Magi gin puonj minyalo yudo mana kidhi e klinik. Ka ok idhi e klinik ok inyal yudo puonj, kata nitiere yedhe miluongo ni IFAS, sirikal chiwo gi nono. Gine magi konyo mondo mine mapek rembgi medore. Ma obire klinik ema nyalo yudo information. Emomiyo wajiwo joma mine ni ka gipek to kik ginyuol dala, kata kik irit sama koro idwa konyori kore kibire klinik. Nyaki bi e klinik mokwongo ibro ng'e chal mari mar kute mag ayaki, ok ibi miyo nyathi kute mag ayaki. Nok mar remo ok en mana midhiero kuom mine mapek kod nyithindo, ka jolony jiwo oganda duto e kaunti ma Migori mondo koro bedi ka gilimo osiptal e kinde ka kinde mar ng'iyo chalgi ka otende kod tuoni. George Juma, Ramogi TV, Migori. Odonjane weche mag ohala ni johala kod jodak ma Kisumo geno mar bedo kod lwasi makare mar choko usuru kaluwore gi tend kaunti ma okawo okang' mar loko yore mag chulo usuru mondo time e yor lony manyasani kokalo kuom tiyo gi mbui. Millicent Adhiambo miwalera. Kuom kinde, johala kod jodak osebedo ka ywak ni mibadhi onyonore e yore mag solo osuru. Kalore kod jakom bod ma Kisumu County, Dr. Ezron Makobewa, tend county no osebedo kalalo atamalo 30 nyaka 40 mag omenda michoko odiochieng' kodiochieng' nikech mibadhi. Ma wachako mondo wahakikisha ni johala mane chiro kata joma nigi matatu kata joma timo parking kata joma uso dhok koro ok mi jojuok pesa, nikech wadwaro ni kuo wadwok piny to pesa ni ema kwa chokete to profesa biro hakikisha ni yath bete osiptal, pi inyalo kun, nyithindi inyalo mi basari, to kata ndeche maricho bende inyalo loki. Watime mondo waduok kuo to gi mibadhi piny. Makobewa oyango ni sani
Johala duto biro yudo yot kaluwore ni gibiro mana tiyo gi simu e chwalo chudo margi. Ka in ja ohala to jajuok kochopo kama intiere timiye mana namba simbi, kisemiye namba simbi tiyudo message tiketo mana pin ni tichulo 50 shilling mar omena no kata 100 shillings mar nyanya mano nego beni chulo no. Ka in gi mtoka ni dwa timo parking e town tinyalo timo kata *427# aina mitimo mag Fuliza to gi mag banking ma online banking gi to mi menu ma inyalo chulo. Ka in ng'ama dwa chulo parking for the day tichula chula kanyo. Ka in gi simo maber mar smartphone to kata WhatsApp bende wan gi namba. Okaw thuolono mar jiwo johala mora mora mondo kik chak solo suru e yor chiwo omenda aching'. Kata mane osiptal sani wawacho ni ichudo mana gi pay bill, to pay bill no walinke gi kompyuta wa kuma wantiere ofisa ma kichudo Russia kati chudo district to waneno ni chulo pesa makama. Konyisi ni chul cash titamri to wabiro bedo transparent, wabiro keto screens madonge town ma wanyiso godo johala gi jo Kisumo pesa mwachoko to gi gik mwatimo kod pesa go. Okang' makama yangore ni dhi chwalo malo usuru ma 10 county osebedo kachoko e ikomenda ni kowuok kuom siling bilion 2.2 nyaka siling bilion 2.5. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Ndege mawuok e piny Dubai midendo ni Fly Dubai ochaka yanga wuoth mabiro achiel kachiel kawuok Dubai nyaka alap mar ndege mamoy e boma ma Mombasa. Jatend migawo mar limbe Alfred Mutua, jatend migawo mar wuoth Kipchumba Murkomen kaachiel kod gavana ma Mombasa Abdulswamad Sharif Nassir ne gin moko kuom jotelo mane oromo ne ndegeno mano chope kar saa 8 odiochieng'. Ndegeno mabiro bedo kod wuoth ndalo 4 e juma igeno ni biro bero sekta mar limbe kaachiel kod ohala e kind pinje ariyogo. Kenya ina nguvu na ina uwezo, yale matunda tulionayo hapa, kuwapata watalii zaidi ya milioni 20, 30, 40 kwa upesi sana. Kwa hivyo itakuwa ni mpango ambao utaenda polepole, milioni 2 sasa, milioni 2.5, milioni 5, lakini tukianza kufanya ile mikakati ambayo tunafanya, watalii wataweza kuongezeka kabisa. Mimi nitaweza kuwatembelea magavana wote 47, tukae chini, tuwe na different circuits ama vitu za watalii kuona. And I believe that going forward we are also going to create more business for our young people. We are going to create business also and employment for young people for this country. I have a list of over 10 airlines making different applications to operate different kind of businesses in our country, both for cargo and for passenger transport. Harama ya usafiri kwa wale wenye kutakuja katika sekta hii ya utalii kwa upande wa pwani itakuwa yenye kushuka kwa sababu kutakuwa hakuna interconnection fees zozote ambazo kwamba zitakuweko kwa sasa hivi, ikiwa itabidi aende kuingia Kenya kutoka Nairobi. Lakini vile hii ekonomi imetufinya, ilinibidi kubadilisha sabuni nikatumia ingine rahisi. Bala, ilibidi nioshe kila kitu mara 2. Sikuwa na otherwise, nikarudia Ariel. Ariel, usafi bora kwa mwosho mmoja tu. Ini nyalo kawo gimoro malong'o kuoma to ino kiwachno. To ini dwaro ni mondo analinga linga kikatim gimoro. Mr. Gil an donge chieng' cha nanyisi ni kaloka ne mani dwaro. Donge in di kwaya kwaya. Wadonjane weche mag tuke ni Tunisia nyowito tugo margi mokwongo mar AFCON e lwet Namibia manyologi gol 1-0 e piny Ivory Coast. Gol kamano nyologi dakika mogik mar tugo. Good precision there from Hoto.